E pichni ma ongiso ga wang jowi kacha kuom ranyisi ko yudo ngat mochiel gi magina kata seche moko remo chwer mathoth jomoko bende wito ga ngimagi to ko ngiso gi wang jowi story ma nyakwara Ramogi joangang neno seche moko aneno ka pichni ma kamago bedo ga blurry kata moko kuom gi oket black and white matiende ni nyakwara Ramogi joang ok nyal neno gi yo makare ok onyal neno the real scene mar gino manotimore to un kaka moko kuom jofwambo ma cover ga demonstrations un weche makamagi uneno gi live kacha kendo jogo picha nyako bio go picha reporter bene nyake dhi bine makata koro kangi ingiso story marito intiere kod gino e pachi kendo inyalo lere yo makare kaka notimore Ephy kachako kodi emotional kachiel kod psychological being mari toka ise ka cover mandamano kinde mathoth timo nango nikech gin gigo ma wanyalo wacho ni ginyalo kelo ni trauma moro nikech kintiere kachi winjo muoch mar lisasi iwinjo muoch mar magina gin gigo manyalo mi buok ahinya kaka idil kodgi mokongo yiena wachni e ng'anyo ma 25th June last year chieng'no nadokot nachopot gimoro sauchiel otieno nachopot takwonga ywak ayuaka moro ma proper chankech ibedo overwhelmed nkech mokwongo ka okin jafwambo you are a human being first gigi bro affect in different ways psychologically you will be affected anakunga nkech macha was the first time mana neno kopogre gi 207 it was the first time mana neno ka koro obila yani igoyo ji gimagina tonge giminyalo timo gima no konya en seeking that counseling aparo ni yudo jahocho ma inyalo nyiso ni ana winjo kama nikech adier an ntiere kama tiagas no muoch e tienda ne wan gi nyawadwa ma jainoro wandia tiagas no muoch e tiendwa kama so anytime mana winjo ka gimoro muoch tabuok kata nyaka sani pod abuok dhoni ok koro kaka chon koro yuda jahocho minyalo loso go tinyise ni an ma e kaka winjo kata seche moko ineno kutieko watchman damano poduda bi Nairobi Funeral Home kachacha jokma no wito gimagi moter kachacha ande harufu chande chieng'oro achopo titawinja harufu moro to ngato nyisa ni in traumatized tadier nan traumatized okanyal deny the best thing en ni kikitamri ni in traumatized nkech kitamri to ikoridwa suppress feelings kande in modi nyinde in the long run the best thing manatimo ana seek that counseling at least not him know that counseling monyiswa ni gini bro affect kama to in bende nyaka kori ka uting mar wacho ni an jafwambo gini koka deal godo sani ntiere kaka odi affect tija mbele kae nikech the moment me suppress feelings kande tijni ok ni eti ng'anyo koro dhi rumo sani ok inyalo wacho for sure ni ng'anyo dhi rumo sani ma nyalo rumo sani lakini nitie ng'anyo machielo ma probably pod nyalo biro mbele kacha obed mar jopuonyo obed mar jochiw thieth ng'anyo moro amora to ok ing'eyo ni tiagas gi obo bedo lobbed kanye magina gi ibro chiel godo ji kanye kata ibro chwad magina kanye you never know onya yudi anywhere kata seche moko you just traveling to probably magina bedo lobbed from somewhere else podo bro yudi so apparently the best way ma ngato nyalo deal godo en ni you seek counseling hocho no is very helpful onyalo konya na nyawacho for sure ni an okonya nikech an as a person an ngat ma suppress the feelings na most of the time but for this one nawacho ni okanyal nikech neno ka ji otho streets kachechande idhisi timochari ne ngat ma probably magina no chielo some part of his body and a very gross image ma okidwa ni isikidong godo e pachi ni seche moko ineno nini okidwa so I think the best way nena ni yud jahocho kata ko kidnyal dir jahocho no manyi ngat moro ma in very comfortable godo minyalo nyiso ni ana feel kama ntie ka gini no miya buok moro koro anyalo nyiso ngat ma in very comfortable inyise ni awinjo kama yie kinyalo konya tine kaka inyalo konya at least the first thing ki worry about it at least mano is already a way you are dealing with it.